An jalony weche mag uchumi. I'm an economist. Tanyalo nyisi ni sama neno finance bill kata ana wuon kawa sa kabet piny kata mong'iyo ni en atamalo marom nade to higa mokadho nwadhi nade tang'o matimore to an jalony. Koro kidhi ni idwa timo public participation en ng'at mok en kata jalony weche mag uchumi kata weche mag finance yud kata daktari moro modich hospital kata yud japur moro manie puodho tidwa ni mondo kaw bill cha ka financial bill cha kaka nitie mondo oelewa finance bill cha mondo wat ni gini ber kata rach aparo ni mano en mana complete fraud. Gimanya wacho ni Omii rawere ni tender mar timo public participation nikech higa mokadho nwakaw finance bill 2024 ma wakete makata ng'at mani yudo e dier puodho ne nyalo nyisi ni tang'o matimore gi finance ng'ato biro nyisi ni agimedwa ushuru ni kama rawere ni last year Gen Z notimo tich maber kabisa e wach mar public participation e finance bill 2024. Koro sirkal kade dwa timo maber gikaw kar mondo gimak njeri gini to gikaw rawere ni to gipenj gini ere kaka nunyalo kaw information mar finance bill 2024 mukete ina mana maji oganda ne nyalo understand ni ang'o matimore maji wat ni gini ber kata gini rach mondo gi understand mani gimono ni gobed ni gitimo to ka gienda ka gitimo ni ibo yudo ni misinformation be di malo kabisa ntie joma bo bira nikech gidwa pingo to gi understand gima gitimo ng'ato bira to buogi ni jopur chai te okony to jopur niang' ok okony kata gik machal kamago. Koro ngini sirkal nyaka bed ahead gi information mondo gin magichiw correct information ng'ato ka biro bang'e kata gi propaganda no ok nyal bedo ni e wach matelo mbele in a way mano be protect sirkal kap sirkal gin giwuone magikelo information in a way ma oganda nyalo understand konyogi kabisa to ka gitimo kaka mane gitimo migochwa ni to mano pod wabudhi bedo gi shida. Shara to be adwa wacho ni kik wati gi